Lake Team Kenya jotugo ma wakeni Harambee Starlets yudo tiko tuke mag pinje Afrika higa 2026 pod nitiere kinde ma tim mar Gambia bago ne gitelo mar ariyo mag tuke gi e piny mar Senegal odiochieng'no makiny. Harambee Starlets nolo tim mar Gambia gundi 3-1 e tielo mokwongo mano bagi alap Manyawe National Stadium. Nyidende ma Kenya mitao gi kocha Bernard Demba nyaka koro yud loch kata wuok amodhi moro ka moro mondo mi giyud otiko mar tuke WAFCON higa 2026 ma ibiro bagi e piny mar Morocco. Kane giwuok gi jofwambo jotugo Lorin Ilavonga kachiel gi Inez Mango nitiere kod geno ni Starlets biro goyo kang' madonje tuke WAFCON ka sir magi seyudo kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto biro dhiro gi nyaka giyud lek margi. Na thank coach kwa kunipa hiyo opportunity juu ilikuwa first time yangu ya kwanza na akanipa hiyo chance na nikamwonyesha kwamba naweza na tuko na psych na watu morali iko juu na pia mimi naamini players tuko nao wanaenda kutupia 3 points na tunaenda qualify WAFCON. Naweza sema tumeconcentrate 100%. Win the other game 3-1 but to lose concentration. So in a new game still tuko na 90 minutes so tuko very excited but tuko very focused. Last one.